kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuonoendi kama endi kaka wamiyogi pek. Ji mathoth osedar e miechgi kaluwore koda koth mapek ma osebedo ka chwe pacho kaendi ahinya to mano mane ochwe otieno ma chieng' tich abich e pacho ka. Maji nilikuja mingi imeharibu watermelon zangu, mahindi imeharibu za samba nyingi sana. Jaod bura ma Laikipia East Mwangi Kiunjuri okwedo mokalo weche ma ifuong'o koda kwetho ma obalo kod sirikal ma pacho kaendi e kindego eko ma bende ne ojiwo moko kuom jotelo mawuok Masawa. Mano mar ng'indo weche kama okel weche gi ko matuch mano mar ng'indo weche kama okel weche gi ko matuch koni koda kocha. Nyinga en Julian Ouma, jaloko marwa en Bella Achieng'. Yudo achiel kachiel kokalo e yore mag tudruok magwa mag mbui mar wang' buk at Kala TV Live, YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok at Kala TV machiegni. Jatend piny William Samoei Ruto odiochieng' ma kawuonoendi ne otimo limbe mare e kaunti ma Siaya kama bende ne osingo mar wuotho kanyakla koda ogandago eko mawuok e gwenge mag Nyanza e wechego eko mago mag dongruok. E kinde mane otwak kod jopiny e kaunti ma Siaya kono, Ruto ne owacho ni en adier ni gwenge eko mago mag Nyanza osebedo ka dok dong' chien e chenrogo eko mago mag dongruok ka oyango ni sirikal mare biro neno ni dongruoge mopogore opogore koroni to ochwal e gwenge mag Nyanza koni kaka ileronwa kod jafwambo marwa Justus Adoyo mane oyuoro e kaunti ma Siaya kono.